naingia hivi gisekawe gitime. And also going forward with the Hustler Fund, giwachoni they are now opening for partnership, they are now opening for mentorship, coaching. You know, those ones are personalized kind of approach. Koro samoro ni kao pesa ni to biashara dhi otami. Tadier kata kwa ng'iyo M-Pesa statements meki to waneno ka pesa makalo kama longo onge. Wanyalo luongi, yeah? When you see Koro, are you willing? Mondo imagine these are the three people who are also struggling. Any three heads are better than one. Koro maybe ka ubeti jiadek gito Koro move from personalized loan to the group loan, which has a better what? Negi better margin than the personalized loan. Koro it is between 50 to 10 million, right? Yeah. Koro wanyalo maju nagi ideas. Samaro implement idea ni emanu utiminari. No tami. Koro Joyce, Eric, Jackie, beduru karachiel. Losuru business plan. Losuru register this business. And koro biuka uru pesa moruma bet longe moingo mwabuono ni. Iwinjo. Koro avenues mar konyo ngani nitie. Ngani obed mana gi willingness mondo konye. Ngeno Kenya konya kadagi. Kenya miya 1,000 tachamo. Kati miya 10 poda chamo. Kati miya 50. Koro nyaka bed gi willingness kwanza ni gini konya. To koro itemo kar minyalo. Mondo miko migo to gini otimre. Yeah. Aduno ka uyoyo mar ariyo twak maro e chenro mano mar mbako Ramogi makawuono ote thoth ote makamago nyako Ramogi Ajwang adwa temo somogi bang' yueyo mwakao gi sani kik idhi mabor.